LTN Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. Kar thieth ma Living Room International Hospital yudore ondamo machuok kowuok e wang'apaya mawuok e boma ma Eldoret kochomo Kaptagat. Oganda modhuro oseyudo konyruok e kar chiwo thiethni, kendo ji mathoth puoyo ahinya Living Room International Hospital kaluwore kod kit thieth ma gichiwo ka gikoni gichiwo thieth rang'iny mamalo. Ler mar aluora e osiptandni osebedo kamoro jotuo nyaka ne jogo mangima. Living Room International Hospital ne ochakore hik 2011. Jotuo modhuro osekalo e lwet osiptandni ka gimanyo yore mag thieth. E achiel kuom wards mag jotuo, rawera ma pod raga ma jahigni 17 Isaac Okelo oninde otanda jotuo kendo yudo thieth. Kamin mare Caroline Namai bende okoweye kendo ni kode e tie otandane. Okelo ne oyudore masira mar apaya higa mokalo bang' nyamburko tuo mewi pikipiki kendo ringo tienda gima chamo atuoni. Hapo referral juu niliwaambia kuhusu hiyo, wakaniambia hiyo mama muta ilipita hatuwezi vile tunaweza saidia. Nikamwauliza sasa mwezi saidia huyu hata apate tu yani kuamuka tu ama hata senza siruti akienda cho ama ajandoko hata anini aombe pesheni. Waliniambia hiyo mama sisi hatutaweza hiyo, labda usonge mbele. Hiyo ndio waliniambia. Rawera Martin Isaac Okelo kod min mare Caroline Namai koro kwayo wa Samaria mang'won mondo konye odogo tiek sombe mane oweyo e klas 10 to mana ka oyudo ndiga matiyo kod teko sitima ma onyalo dhi godo e skul. Naomba tu Mungu akimpewe haya apate yani usaidizi hata kama ni wheelchair aende nayo shule. Bora akuwe mzima na aende amalize masomo yake. Kaluwore kod kit thieth ma Okelo osebedo ka yudo e kar thieth ma Living Room International Hospital, Okelo koro ni kod geno ni odhi yudo fungruok ma odogo tiek sombe. Okelo wacho ni ndiga matiyo kod teko sitima no en Sh150 to kod 50. Familia mar Isaac Okelo koro kwayo ng'ata manyalo chwalo negi kony mondo tim kamano kendo yuatole namba ma en 07 95 647 68. Bende nyalo tudori kod Omari Nash namba ne ma en 07 119 232 74 mondo wakony Okelo chung kendo dogo tiek sombe. LTN Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela.